Opondo loso kanyero sigana no kendo bomiyowa e kinde mabiro. Joloch mag Chapadimba bade ma Nyanza Obunga FC odonje final mar tukego bang' loyo Bandari Youth ma Mombasa gonde 2-0 odhiambo ma kawuono. Final mar tukego kiny ibiro go e alap ma Kenyatta Stadium ma Kisumu. Obunga kiny norad gi Pars Chilanga ma Rift Valley manoloyo Ebwali FC mowuok Kimbo mar Kenya gonde 4-0. Korka nyiri Plateau Queens mowuok Kisumu kiny norad gi Barcelona Ladies mowuok Central. Joloch ibiro mi siling milion 1 kaachiel gi yudo thuolo mar dhi e piny Hispania kuom jumbe 2 mano mar timo orako. Tuko tayari hata wajaze hii kiwanja kesho, tuko tayari kuicheza. So wanaambia vijana purpose ya kuingia kiwanja ni nini? Ni kucheza. Uko na passion, yes. Can you persevere? Yes. Achana watu wa nje, tucheze mpira. Na hiyo imetusaidia leo. Over 1,000 players who have taken part in this tournament now have digital profiles. What does this mean? They have the statistics of how they've been playing in the matches from the regional finals and now the national tournament. And they will be able to share this digital profile with